intie an gi geno ni odhiambo mari teri makare odiochieng' mari osebedo makare rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag Ratil Ramogi TV odiochieng' mar 15 dwe mar 12 2024 nyako Ramogi odong' mana ndalo manok kende to oganda chamo nyasi mar Christmas. Oganda imedo kwaye nyato jonyuol mondo kik gitia sika kod omenda nimar Januar biro to kodonjo weche mag skul nitie. Koro gin mana singo kachiel kod moko kuom rieko ma ing'ado ne jonyuol kindegi ma koro jikore ne chamo nyasi mar Christmas kachiel kod chak higa manyien mar 2025. Nyako Ramogi sikunde moko kete rameny wi tiyo arietha kod omenda e kinde ma weche mag rao medo chando ji e gwenge mar Arieda. Wan kod weche mathoth e Ratil odhiambo ma kawuono. Tielo mokwongo en weche manyien, tielo mar ariyo dhi bedo kod twak marwa kama wadhi ng'iyo ni to higa mar 2024 obedo ka ochal nade kinde ma koro chimo giko mare. Adhi bedo kod Odoyo Wede kachiel kod Brian Weke maduto dhi ng'iyonwa ni to gin ang'o gini motimore e weche mag siasa kachiel kod chenro mamoko moketo higa mar 2024 obedo mopogore kod higni mamoko kachiel kod gima inyalo puonjruokie kata gima inyalo kwany minyalo tigodo e dongo oganda e kinde mabiro. Nyako Ramogi machiegni mokwongo thuond weche manyien mag Ratil. Ito chenro mamiyo nengo mafuta bedo mayot ne jopiny. Wadhi medo timo ka wadhi mbele. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi osingo ni nengo mauta biro medo dok piny e pacho ka. Gin kod very weak boards are not properly active and do not meet compliance standards midwaro. Mangiso ni tich mono bende gitiyo haka board gin kod a lot of weakness. Lipot omenyo sikunde sekondar maromo 99 miwacho ni tiyo arietha gomenda e tok chik. To wasetemo kata kwadwong' offices mag sirikal gi to kwayud konyruok. Rauno en rau mawuok mabai sa achiel rau ni e dika. To koro ok adwa nadonje maundu. Aneno ni an gi teko. Jodak ma Kadede ir Arieda ywago monj mag rao makelo negi lal e puothegi. Arwakni machiegni mar yudo weche manyien adimba weche manyien mag Ratil chakore sani. Jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka. Tudri kode nambari 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE, ka YouTube en Ramogi TV Kenya. Nyinga en George Bati. Jatend migawo mar teko kod modhi e pacho ka Opiyo Wandayi okoni kaluwore kod lokruoge mosetim mag omo mauta e pinje maoko nyaka Mombasa, keyogi kuwuok Mombasa nyaka Eldoret kod Kisumu. Yore mag kano modhi ema omiyo nengo mar mauta osebedo kadok chien e pacho ka. Wandayi okoni sirikal oseketo kenge mongirore makare mag rakruok kod lal mar sitima omiyo teko mar sitima duogo mapiyo po nono ni teko no lal. Omedo ni Kenya nitiere kod twak kod piny mar Uganda kod Rwanda mondo olu Kenya kod modhi magi kaka yor yudo osuru kod nyayo osiep e kind pinjego. Walter Nyambaga nobedo kod gi twak kendo ma e report. E twak mare kod Ramogi TV pise ma Nairobi, jatend migawo mar teko kod modhi Opiyo Wandayi okoni bech mauta osedok chien kaluwore kod okenge ma oseketi kod sirikal moting'o medo bero yore mag gamo mauta kowuok e pinje ma oko nyaka Mombasa kendo keyo gi Eldoret, Nairobi, kanyakla kod Kisumu. Jo Kenya ong'eyo malong'o ni bei mar mafuta osedok piny nikech gik mosebedo kwa timo e wach mar kelo mafuta kwa Mombasa nyaka Eldoret kod Kisumu. Wasebedo kwa keto weche waketo chenro mamiyo nengo mafuta bedo mayot ne jopiny. Wadhi medo timo ka wadhi mbele mondo wahakikisha ni gikone to japiny oyudo mafuta e nengo moyweyo. Wandayi okoni sirikal okosemedo osuru mathoth e mwanduno kuom thuolo mar dweche 4 mosekalo. Kotelo negi sani sirikal nie twak kod pinje kaka Uganda, Rwanda mondo omauta margi kokalo e dho wath ma Mombasa ni mano dhi miyo Kenya yuto mag osuru. Wasebedo kod chenro mar twak gi pinje maoko machalo Uganda to kod Rwanda mondo gimed dhi mbele kod
kelo mafuta magi kakalo e port ma Mombasa. Mano miyo wayuto kaka piny to kendo bende kelo tudruok makare e kind Kenya kod pinjego. E wi weche mag Adani, jatelo koni onge chudo mag kambi mar Adani nyalo dhi yudo. Tok kiro ragno oko kod jatend piny William Ruto, Wandae, okone sirikal osechako manyo joket mwandu kokale oro kwayo mag ji giwegi. There are no costs that the country is going to incur following the cancellation of the Adani engagements. Kendo wan kaka ministry mar teko mar stima to kod mafuta en tijwa mondo wahakikisha ni jo Kenya kamora mora magintie oyudo stima e samu winjore e yo makare to e nengo moyweyo. E wi teko stima, jatelo lero ni lar mar sitima biro dok chien kaluwore kod gedo mag dage sitima e kaka Mamuoroni, Migori, Gogo, kendo ma miyo duogo mar sitima bedo mapiyo tok ka teko mar stima oselal. To mokwongo an gimoro ahinya ni lal mar stima be koseduogo piny. Nyaka nyo wabe odonjo ofis. Lal mar stima sani koseduogo piny to kendo bende sama stima olal wasebedo kod ranyisi makare ni oduogo mapiyo molo kinde machon. Achiel kuom gigo mwasetimo en yawo dag stima ma Muhoroni megawatts karibu 60. Mano dhi konyo wach mar stima piny mar yimbo mar Kenya. Wan gi chenro mwaseketo malong'o kendo tich ma dhi chakore machiegni mar teko mar stima mawuok e Gogo Falls e Migori County. Kowuok kuom megawatts 2 nyaka megawatts 8 to gisani wachako gero line mar stima mawuok Sondu to dhi nyaka Ndhiwa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kowuok e singo mar sirikal ni nengo mar mauta biro bedo kalwar nyakwara Ramogi wadhi motende kod weche mag somo. Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Elimu Bora Working Group koro dwaro mondo mi nywand jonyuol e chenro mag omenda duto ma itiyogo e sikunde mag sirikal ma pachoka. Ma bang' ripot mar janon buge omenda mag piny owacho keto e lela sikunde 99 ma ichichno osebedo ka tiyo kod omenda rietha kendo ataro mar chik. E gwenge makaluo, sikunde ma lipodno mulo riwo Maranda High School, Kanyawanga High e kind mamoko kaka imiyo ler kod Judith Omondi. Gimatin ne jumbe 3 kende to skunde iyaw, riwruoge ma ochung' ne weche somo osechako golo dok e jonyuol, kendo koro gidwaro mondo mi riw jonyuol e thoth weche mag omenda e skunde mag piny owacho. Magi biro bang' ripod janon buge omenda ma pachoka keto e lela skunde 99 ma ichichgo ni osebedo ka tiyo kod omenda rietha kendo e ataro mar chik. Kes ni mang'eny ma dhi school from the Ministry of Education kod ma parents chulo kaka school fees ok osebedo ka tiyo maber. Nearly 70% of make skundegi fail to align with the public sector accounting standards. Gima kendo wado nitie weakness which make governance, of which 65% make skundegi gin kod very very weak boards are not properly active and do not meet compliance standards midwaro. Mangiso ni tich mono bendi gitiyo haka board gin kod a lot of weakness. Ripodno oketo e lela skunde ma oriwo Kanyawanga High School e kaunti ma Migori, Maranda High School e kaunti ma Siaya, Nyamira Girls kaunti ma Siaya, Moi Girls Kamusinga e kaunti ma Bungoma, Butula Boys e kinde mamoko. E skunde ma omul kaluo, Maranda itudo kod chulo jokanyo mag board mar skundno omenda mabalang' kata allowance ma okalo omenda ma owinjo chulgi, ka bende ripodno yango ni ne oti kod omenda mathoth ma okalo kod milion 8.5 e gero kuonde nindo 2 mag jopuonjre. Migawo mar somo ne opuodho maromo milion 26 ka omenda mane otigo nyaka utego rumo to ne en milion 32.9. Kanyawanga nitie mwandu mane onyiew manengo gi romo milion 3.7 e ataro mar chike mag nyiewo. Gimiluongo ni school inspectorate system mondo bed strengthened. Nwach inspection mar skunde osebedo weak. So I don't know, most of the school boards are not properly vetted. The performance maregi bende is very low. Madware mondo bed regularly assessed. Koro kendo wayuak mondo parents obed involved. Kikwabeda jo machulo school fees to waduoge dala. Wabed involved with school decision making processes mondo make sure ni pesa mochiwi school tiyo kakare. Kikwawe ni japuonj
principal kod BOM matimo ha gidwaro. Nowacho ni parents chulo pesa mang'eny on top of capitation, to ng'eny pesni gi lal through non-compliance with procurement and accounting standards. Riwruogni mar elimu bora kopogore gi ripod janon buge bende oseyo weche mane jatend piny ogolo e wi chung' mare dhi nyime kod keto e tim lai manyien mar chwalo omenda e kuonde tiegruok mamalo. The president wacho maler ni the new university funding model biro dhi nyime kendo ochuno nyako dhi nyime. Koro ken wach mayot ahinya nikech ma wach manie nyim doho. It's a matter before the court. To kaber to nego bedni wan jok ma waluoro chik. Kendo seche ma wach nie mbele court kama onego bedni wamiyo court thuolo kendo wamiyo court luor moromore kode mondo ging'i wachni matut to kendo ging'ad burani e yo makare. Doho chano golo ng'eto mare ma otenore kod laini odiochieng' makiny wuok tich mar tarik 16 dwe mar 12. Judith Omondi, Ramogi TV. Jalar kom mar AUC Raila Odinga opuo kuom nyiso lony manimba e kinde twak mar mjadala Afrika manjano timore chieng' tich abich e boma mar Addis Ababa e piny Ethiopia. Gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo wacho ni kokalo e twak mar mjadala Afrika, Raila onyiso piny ngima ng'eyo mare weche mag Afrika mamiye thuolo makare e telo ne Afrika mangima. Olero ni Raila ne onyiso chir mare ne jotelo mag pinje madhi goyo ombulu ne kom mar AUC ka en gi geno ne jotelo go biro go ombulu kata mabiro go ombulu e yiero no biro timo yiero makare. Orengo medo ni en kod geno ni Raila Odinga dhi loyo e kom mar AUC yiero ma geno tim dwe mar 2 mar higa manyien. Go Addis Ababa omiyo Afrika mangima gi piny ngima ong'eyo ni kuom joge te ng'ane ma wiye ler. Koro kata president moro dhi go kura to ng'eyo ni hie ng'at ma koro mako chuny jo Afrika mang'eny en Raila Amolo Odinga. Wachako sunga manyiso kido ma joluo kitgi gi timbegi Tiger Sport tarik 31 tarik 1 dwe mar 1 gi tarik 2. Gigi bro timore Siaka, timore Got Ramogi, timore Kago ka Jaramogi, timore Migwena. Ng'acha wiye ler koso ler, ng'acha riek koso riek, gicho chomo ng'acha tir. Baba ni twak mabero rucho joka mo rucho koso korucho. Koro mo kwa rekod mago ni JP medo gol ne Oganda mondo kik chikit gine jo siasa moko makwedo ndikruok e okumba manyien mar thieth mar SHIF ka gikone joma kamago gin jo wasik dongruok mamulo ngima jopiny. Gikone okumba manyien no ni kod ber mathoth ka opim kod okumba machon mar NHIF. Jakanye board mochung'ne keyo yedhe pacho ka KEMSA Hesbon Omolo kaachiel kod jakom duol ma ochung'ne weche mag keyo pi alwora mar milambo mar Nam Lolwe SWDA Odoyo Widi. Okone Oganda luo mondo owinje jotendgi ma osebedo ka konyo e jiwo kampen mar ndikruok ne okumba manyien mar SHIF. Ne giloso e kanisa mar Adwen mar Oneno Nam e kar chung'ur bura ma Karachuonyo, kama gimedo ni gijiwo Oganda kendo gimedo jiwo Oganda luo mapok ondikore mondo ndikre ne okumba no. And this is very personal, Jadalo. Itimone dialysis juma ka juma, a private hospital ochulo 10,500 every session. So in 22,000 week a week. That is how reality strikes. She's paying not a single cent other than the registration under SHA. Wawinjuru gimachief Sajisowa. Go and register everyone in this congregation and this community under SHA. NHIF kane in gi tuo ma chronic tiende ni tuo modak kodi, tuo ma wuotho kodi, tuo ma nidhigo katedo, tuo ma ruoth kende maneno to ni ok thiedhi. Kawuono ibiro thiedhi ne chronic diseases nikech mano. Adwa ni mondo winj gi no kel gidi maber. Gima ni wacho ni NHIF ja. Jomoko no fwenyo rot yake muke ng'ato gero hospital e jikonde. To kiny to lungo milion 5 no thiedho ji. Jodongo mag Luo Council of Elders Award ma Kobwa e kar chung'ur bura Mandhewa dwani tend arita kwe ma kaunti ma Homa Bay okawo ndamo mar kum ne kweth rowere moko ma gikoni osebedo ka rocho arita kwe alworano. Giywak e wi rochruok mar arita kwe ma gikoni timore ka giwacho ni jomaundu moko osieko mar monjo jopiny seche mag otieno, tim ma giwacho ni ka ok otieki to biro duoko chien dongruok e alworano.
Gikone nyaka ne jomaundugo chak tayo timbego timbe njore alworano, ji adek osenegi kendo lipodgi nitiere ka obila ka gikone jotend jonjorego en rawera moro mawuok e gweng'no mak mana ni pok okawne ondamo makare. Gikone obila mondo jiw patrol e chirni manitiere alworano mondo tiek luoro ma jopiny nigo. From a group magi mar nego ji ma 711 wawuok kani ji adek nie lo idhi kuny. Chiel kuom gia sub-location mar Kadhola, mar ariyo sub-location mar Kachuth, mar adek Central Kobwai. Gigi ok nyal kelo kwe. Onge dongruok ma dhi ka onge kwe. Gima lich moloyo ni ng'at marachni imake to chako duogo dala ka to bedo gi beti. Kod mar gino wadwaro sirikal okaw atua mang'ani nyaka make mobedi kama sheria dwaro. Osebedo kosa nikech pile pile timo ma onge action mikawo ne. Omiyo akwayo sirikal ma wan go sani no okaw atua ne nyathini ma kik miye kata bond. Ang'eyo ni chik to dwaro mondo miye ni bond nitiere. Kik miye bond nikech wadak kod luoro. Kendo sirikal okaw atua mondo tim investigation ka nyen gi group moko e Kachuth sub-location mondo girubni omaki mondo piny obed gi kwe. Dongruok obiye Kobwai ka mondo mi wayud kaka wanyalo konyore. Jodak e alwora ma dho wath ma Kadedi sub-county mar Rarieda kwano lal ma ikelo kod rawo mosebedo ka monjo puothegi kendo ketho chamgi. Jodak wacho ni rawo osebedo ka monjogi kuom kinde malach kendo kata ywak margi ma gisechwalo ne sirikal pok oyudo dwoko. Jopur ma Kanedi bende koro kwayo sirikand kaunti ma Siaya mondo yawnegi wang' aora mondo okonygi e pi oula masiko ywero puothegi. Mtu anaweza fikiria tu nenda soko. Rawo chando wa kar kae mok wanyal kata mana nindo. Wan joma ninde ot kochakre dwe mar achiel, waninde pap kochakre dwe mar achiel nyaka dwe mar 12. Kata king'iyo ka mos inyalo neno alot moko chamo kawuono. To wasetemo kata kwa duong' offices mag sirikal gi to kwayud konyruok. Miyo waywak ahinya ne sirikal e wach mar rawo ni one gimo nyalo timonwa kar kae e yo moro amora nikech ma e yor yutowa mwakonyogo familiwa, wakonyogo nyaka jomowenwa madibed noti. Purni ema ategemea ngimana kaka ojana nikech sani yudo tich e sirikal ok yot, to koro ok adwa nadonje maundu. Aneno ni an gi teko kendo an gi ng'eyo matin manyalo timo godo pur. To kata kamano anyalo kawo teko na makaw pesa na man godo matin makete loka to kanyal ninde ot. Atiyo godiochieng' kendo achaka arito rawo gotieno. Rawo no en rawo mawuok ma bai sa achiel rawo ni e dika. Bai sa achiel okinyi sa 10 ero dwa kwanya kang sa achiel okinyi kendo. Koro kaka ng'ama mama idwa dok dala idwa ni timi rit nyaka nyithindo ok wanyalo yudo kaka wanyalo garito rawo. Koro chuno ni nyaka imany ng'at ma dhi rito ni rawo. Sama otieno achiel ng'ato dwaro 500. Wajoma mine wan to koro wan waywak kabisa. Kwanya yudo kaka ginyalo ketonwa sng'enge moro within the lake mondo kik rawo no wuog oko to wanyalo gone gi mana erokamano. Kowuok e ywak jo Rarieda nyaka Ramogi wadhi nyaka kadho wadh Nam Chumbi. Limbe mar Safaricom e gwenge duto ma pacho ka ma idendo ni Safaricom Sambaza Furaha kawuono chopo e giko mare e gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi e kaunti ma Mombasa. Jodak e dho wath ma Pirates kod Mama Ngina oyudo mich mopogore opogore ma ochiw kod Safaricom. Mabende osebedo ka oten kod kambi mar Royal Media Services. Safaricom osebedo ka dhialo higni 24 nyaka ne gichak tiyo e pacho ka giseluoro counties ma pacho ka kuom jumbe 5 mokalo. Mor, ilo kod miel kawuono ne okwako dho wath ma Pirates kod Mama Ngina e boma ma Mombasa bang' safar mar Safaricom Sambaza Furaha limogi e odiechieng' mogik mar limbe ma gisebedo ka gitimo e gwenge duto ma pacho ka. To mana ka gitime pile, gidhialo jodak gi mich mopogore opogore mag Christmas. Safaricom Sambaza Furaha caravan has been an incredible journey since we began over 35 days ago.
in Narok. Really excited for our customers. They've been able to engage with us. We've touched over 300,000 customers on ground, and together with the RMS platforms, we've reached over 25 million customers countrywide. Nimefurahia sana siku ya leo kwa sababu ilikuwa tu kachance kiasi nikaenda kuparticipate, but mzuri nikajishindia. Hapo nitaichinja krisi. Unga chapo pia niko nayo hapa. Ni chapo na nyama, chapo na nyama. Nimo-invite nyi wote. Jodak e gwenge mane Safaricom koten gi kambi mar Almeida Services olimo kawuono oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag hero mag Bari FM kod Radio Citizen kaka Tina Ogal. I believe that Raw Media Services, with the greatest past partnership with Safaricom, I really believe that we have not only marched, but we have surpassed the goal that we intended to initially. And I'd say that's quite a great partnership because of we come from a point of mobilization. We come from a point of we are loved all over the country. And we were talking about the reach. Kopogore gi chiwo mich kod miyo jopiny puonje wi chenro ma gichiwo, Safaricom bende oyawo duka gi e boma ma Gedi mayudore e kaunti ma Kilifi. We've managed to open about 100 shops across the various regions, about 25 shops per region. But in overall, so far up to date, Safaricom has opened over 600 franchise shops. That is within our mission of making sure that, we are bringing services close to our customers. Safaricom e jumbe abich osebedo ka limo gwenge duto ma pacho kae kendo dhialo kastembe gi mich mopogore opogore seche ma gihingo igni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pacho ka. Gisingo ne kastembe gi ni gibiro medo chiwo chenro gi makare kinde duto. Frederick Omondi, Ramogi TV. Rokamano nyako Ramogi ma en Ramogi TV kendo amora ahinya gi weche kaka imedo winjogi mago kaka wamedo koloni gi nyako Ramogi ka giduto te gibiro ni achiel kachiel mondo ing'eyo gik matimore gwenge mopogore opogore e pacho ka. Jogo manie sekta mar loso geche pacho ka koni fungruok koro nitiere kaluwore gi moko kuom chike mayonda kadhi od bura mageto tego kendo bero sekta no mayande ni kod midhiero. Gikoni thuolo mosekalo osuru mane ichoko kuom kembe machugo geche e pacho ka ne ni malo ahinya, gino mane miyo kwan atamalo maduong' mag geche matiyo pacho ka wuok mana e pinje maoko. Ka oloso jombo Mombasa e nyasi mar Sidayanga, loche midendo ni UD Trucks michuogo e pacho ka, tend kambino koni fungruok mag chikego koro miyo joket mwandu biro e pacho ka, gino mabende medo thuolo mag tije ne oganda jo Kenya. Hear from him in a country like Kenya, logistics is the lifeblood of the society, and logistics will continue to grow. When we see the population size, when we see the youth and the emergence of middle class, there will be more and more goods to transport, and there is a need for a lot of infrastructure to build. Our plan and our aim is that with UD Trucks, we will be key player and key actor to support the prosperity of the country. Because of this new regulation, what is produced locally today is about 80% and only 20% is coming in as imported. And that graph is going to shift significantly because of the good incentive program, the review of those assembly regulations, and stability of those regulations, because traditionally Kenya didn't have any regulations. So it was very difficult to attract new investment. UD Trucks, currently we are assembling all UD Trucks at KVM in Thika, again a collaboration. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV dakika 22 bang' sa achiel mar odhiambo. Weche manyien mag ratil odhiambo ni amora ahinya nikech yiero Ramogi TV. Erokamano Wilberforce Otieno koni ofwane jo North Kenya mkago duto te odhiambo ma kawuono weche manyien koni mole yo makare. Makamu wacho ni amolo the Africa Union officially kendo wacho ni Wandai is a man to watch in that ministry. Okay, erokamano ahinya makamu no kare Reverend Jojo Wamba Pat Gwen koni Merry Christmas machon bati amora ahinya kaka Ramogi TV kelo weche manyien waneni yo makare. Architect Evans Asio Wood Karachonyo bende kone waneni e yo makare winji malera ahinya weche manyien kaka pile dhi maber. Mano Architect Evans Asio. Jaro Soja koni jatugo wantie dala mar Kaudha game gi Gor Mahia driver Omondi Odhek koda Robin Orina wuokeneno tuke mamoko bende wanga Bith school
neno opira wang bith school gi wenge mathoth. Erokamano ahinya Jaro Soja. Koramogi adani mondo mi akaw mana yweyo. Nyaringa Alfred wacho ni uza neno makare entiere gwenge mag Ongwe Karungu. Erokamano ahinya Nyaringa. Kaachiel kod Joramo Wiyo Gao Wood Ahero wacho ni en biro neno Ramogi TV yo makare. Athagina Nyakwara Rua mar Kisumu Tiengre nengo mawuota to kaber to sirikal oduoknwa go nyaka 100. Jo Kenya sani dwaro fungruok mowinjore. Erokamano ahinya kum wacho no mano Athagina mondiko kanya Koramogi. Chief Chako tiyo karango nikech ing'ado pesa wato kwane ber penjnwa sirikal ono Steven Nyathi Nyasaye mar bongo. Chief no chako tiyo tarik 1 dwe mar 10 Nyakoramogi. Omiyo ka in pok okonyi to koro nyaka ing'eni to ang'o momiyo diponi pok indikori mitieko koso ang'o matimore. Erokamano Nyakoramogi. Akaw yweyo kaduogo poran gi weche mamoko mag oting'o weche mag tuke kaso bang'e to twak marwa mar Ratil biro bedo kachiel pari na nyisi ni adhi bedo kod Odoyo Wede kachiel kod Brian Weke. Wadame ng'iyane ni to higa mar 2024 obedo nade. Kik idhi mabor. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Makik bai kata matin. Jakubala tano gerose kabiro ka chieng skukere. Toto abebo. Wuoth mos kidonjo dalawa. Nyon mo. Ichake nyim to woni gionge. Onjiri nigi. We wacho no onjiri, wacho ni onjiri. To dala ma chamo pesa. Pesa dongi chamo giji. Leo chunya gi piwang moko ma yiero pongo go. Aficha. Mane? Man kacha. Ile bolo kacha. Lwanwa. Jabroila ne digedi ka. Dil gerod. Ubuko mana chieng skuku. Chieng dala mongo do kuduoga da. Mana Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Hi friends! This Christmas, let's make it special by being kind. Always respect your parents and elders. They do so much for us. And don't forget to share what you have with those who have less. Remember, a little kindness can bring big smiles. Merry Christmas. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nyakoramogi koro adonjo weche mag tuke ni klab mar Shabana oloyo klab mar KCB gonde 2-1 tuke adhula mag lig maduong' mapacho kamano bagi alap mag Gusii Stadium. Brian Mishiro noloyo ne Shabana gol mokwongo kapok Austin Odongo medo gol mar 2 dakika mar 92. E alap ma Dandora jatugo Ryan Wesley Ogam noloyo gonde 2 ne klab mar Tusker kendo chwalo gonde ma oseloyo season ni nyaka 12 e kindeno mane Tusker oloyo Bidco gonde 2-1. Ogam oloyo gol mare mokwongo e dakika mar 11 kapok omedo mar 2 e dakika mar 59. Klab mar Bidco yudo gol mar yweyo pi wang' e dakika mar 90 kokalo kuom jatugo Simon Munala. E duoko mamoko klab mar Bandari FC nowuok amodhi gonde 2-2 gi Mathare United e kinde ma Murang'a Seal noloyo klab mar Posta Rangers gol 1-0 e alap ma St Sebastian Park Murang'a. Team mar Sigero FC e jolocha tuke mag Maurice Ongoro Football Tournament tukego mane bagi alap mar County mar Rieda e sub-county mar Rieda Nyakoramogi. Sigero FC oloyo team mar Rambira FC gol 1-0 e finals e alap ma Mahaya Playground. E tuke mag netball kidieny mar Wakeni team mar Nyagoko nobedo joloch bang' loyo team mar Akon Women points 22-12. Jabag tuke Maurice Ongoro opwoyo rang'iny mar jotugo kolero ni jogo mane
otimo maber biro yudo thuolo mar donjo e tima mosir gi kambi mar Del Monte e kidieny kata kindeni molor sikunde ji mathoth bago tuke mopogore opogore mar kelo kanyakla rowere gino ma konyo e thiro donjo e timbe mag maundu manyalo ketho ngima jomatindo. Raber emomiyo awacho ajachir kata mana nyithindo mowakawogi gibrodhi okubro winjo samoro jomoko biro keto mana wang'e ni wadwa nene udhi neno follow up gi families jogo dhi mbele mano gima assurance manyalo miyou ni jogo dhi timo ang'ono dhi mbele. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Ma kik bai kata matin. Jokmana tawno gero sega biro ero ga yen ga chieng skuku. Toto abebo. Wuoth mos kidonjo dalawa. Nyon mo. Ichake nyim to woni gionge. Onjiri nigi. We wacho ni onjiri, wacho ni onjiri. To dala ma chamo pesa. Pesa dongi chamo gidi. Leo chunya gi pi wang' moko ma yiero pongo go. Aficha. Mane? Man kacha. Ile bolo kacha. Lwanwa. Jabroila ne digedi ka. Dil gerod. Udugo mana chieng skuku. Chieng dala mongo do kudugo da. Mana Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV.
mar Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Erokamano nyakwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV e twak marwa mar ratil odhiambo ma kawuono. E odiechieng' mar 15 e dwe mar 12 2024 nyakwa Ramogi thuolo ma koro oganda ikore ne nyasi mar Christmas kaachiel kod chak higa manyien mar 2025. Weche osetimore mathoth nyakwa Ramogi chakre ne higa chakre nyaka tinendene. Gin weche ma moko kuomgi osekelo lokruok achiel kachiel kaka oganda osebedo katayo chenro magi ka moko bende gin mago ma pod igeno ni biro medo kelo lokruok ka ji dhi mbele. Higa manyien ji ni kod geno kuom gima ne ok otimore higa ni ni owinjo bed ni timore ahinya to ma otenore kod fuong'o ngima ne jopiny kaka giwacho. Oganda bende nitiere gima nyalo puonjore kuom gik mosetimore nyaka ne higa mar 2024 chakre. Nyakwa Ramogi odhiambo ni an kod wenda e ratil, an kod japuonj Odoyo Wede machiegni ahinya e twak mar ratil. Erokamano George Bati. An kod Brian Weke machiegni ahinya wakili e twak mar ratil. Erokamano George Bati. Aya, wachaka twak. Nikech gima wang'eyo odiechieng' ma kawuono en ng'eyo ni to higa mar 2024 ochalo nade. We achak kodi Weke. Higa mar 2024 jathum moro nowero ni do you see anything to smile about? Be nitie gima nyalo miyo buonji? Mano ng'eni ne rege moro matek sana. Yes. Mawacho ni do you see anything to smile about? Yes. Hapa ni weche osetimore mang'eny Kenya ka. Mokwongo ne wan gi weche matek ma Gen Z nokonyowa. To Gen Z go kaka nochwako iye be gikonyowa. Mokwongo finance bill for the first time e history mar Kenya noket tenge tek. Number 2, Gen Z be nokonyowa nikech for the first time wayudo minister mar treasury kaka oganda ma joluo. Wach Gen Z no be nokonyowa for the first time kaka oganda ma joluo wabedo gi the first female attorney general mabe akorwa nam koni. Weche osetimre mang'eny kanyo be emane iyudo kaka jogo wedegi jo UDA ne giwacho ni Adani ber nyaka MPs magi be gituo ni Adani ber to be higani be mane giwacho ni kendo Adani rach ma MPs be ochung' mopamo sana kare gibe ne gige ni Adani rach koro cancellation mar gino be notimre. Weche osetimre mang'eny aneno koro handshake moro ma be ka weche nobedo matek jakom nobiro modonate experts kuom serikal mar Kenya Kwanza. Sani be aneno ka William Samoei Ruto odhi Shaweri ka president ma Uhuru Kenyatta. Weche osetimre mang'eny. Do you see anything to smile about? Be nitie gima mi buonjo kuom gigo te mikwanogo nikech wadhi wuoye achiel kachiel bang' ka japuonj bende osego. Donga asemor ni wan gi minister mar treasury mokwongo. Asewacho ni wan gi attorney general ma dalawa. Ma asewacho ni mano ber. Koro sani be handshake moro waneno kosetimre. Koro be warito. Nitie moko be maricho mosetimre. Idhi wacho gi. Kaka funding model mar university. Ji osehinyre sana. Koro nitie mabecho mosetimre to nitie moko be ma wanya improve kaka oganda. Okay. Japuonj machiegni. Miwani be nitiere gima ji nyalo buonje mane penjo mana penjo ni buonjo oneno e higa mar 2024 koso nitie ywak. Gimotimore e higa 2024 maberie mogik moloyo. Yes. En gima iluongo ni Taifa Care. En golo NHIF to kelo
okelo chef mane gimotimore maber. Ang'e ni ji mang'eny to pok ochopo kama gibiro nene. Ing'e ni kata fashion kobiro manyien, nitie jomoko mamonde gokinyi, nitie jomoko biro ka koro ji oseng'iyo kode ma koro en kamoro amora. To onge gimotimore maber e higa ni malomano. Mar ariyo motimore maber, e thuolo mokwongo nyaka ne luo chak donje e sirikal, kech onge sirikal mapok wadonje. Wang'ni wadonjo wate. Joma nodhi gi sirikal no kanochake gi jomo kela chien. Kendo onge ng'ama oseriembi e sirikal ni luo mancha ni opposition koro biro kore riembogi. Onge gima osekethore. Omiyo wang'ni wayudo sirikal mwadonje, to wadonje ka onge gima ondiki, to sirikal oherowa kabisa. Malemo madongo donge mipudhonwa, lemo madongo donge mipudhonwa. Omiyo mano be gima ber motimore n'oganda luo e higa mar 2024 ni. Mano to timore ne luo kendgi. Kendo gidonjo gi bandeche 3 odiochieng' achiel. Bandera mar Attorney General, bandera mar pesa gi bandera mar energy. Mago donjo odiochieng' achiel. Mano onge gima nosetimore kamano nyaka nene. Kendo aparo ni moko bende nitiere matindo tindo makoro ok dang' akwane thuolo machalo kama. All right. Japuonj, jomoko ne lieko e kinde mane bandera go ochiw ne oganda. Ni chalo ni en otegu moro moket ne oganda mondo ka weche kodhi maber ahinya to ywag ne oganda yo machalo kod mano. Magi e kinde mamor nitie kaluwore kod lemo mochut ne yawago. Paro ma kama dipo ni nyalo bet ni pod ringo e chuny oganda. Aparo ni kidwa mako le moro midiro ne chogo mondo imakego, tidiro ne gik maricho. Ok apar ni kidwa mako oganda ni tikaw gimoro maduong' kaka minister ma finance ni emidiro ne guok kidwa makego, ni emidiro ne gweno kidwa makego. Ok inyal kaw ministry ma mwandu ng'enye kendo budget ne duong' kaka mar energy ni mane midwa thuogo oganda. Ok inyal kaw ministry mar chike ma en Attorney General ni mane midwa mako go oganda. Aparo ni joma wacho kamano gin joma e chunygi gionge yie ni wan e sirikal adier. Gionge yie ni gik momi luogi omigi gi chuny maler. Gionge yie ni wan onego bed ni wabede sirikal. Gin jomoko ma king'e kitgi gihero kama nitie akwede. Siasa gi mit negi ka nitie jomikwedo gi jomipako. To ka onge jomikwedo ni koro ji nie sirikal te, to rach ni kabisa nikech kaka gidhi campaign onge. Okay. Gin joma campaign ni ng'ane ni e Jubilee, ng'ane ni e UDA, ng'ane ni e KANU, mano koro kwadware, wane ma wan jo party mar luo wane miyierowa. To mano oseyier igo higni gi te. To pok wanene ber ma waneno sani ni. All right. Weke. Dipo ni nitiere gimoro chich moro mane odwa wuok e kinde mane lemo kata bandera ma japuonjo wacho go ochiwne moko kuom joma wuok e oganda ma nyalo wacho ni dipo ni en chogo mane temo gi go to kopo ni wecho kier. Ndalo moko ni wacho kani gik moko jakierga, gik moko lokore. Ka weche lokore ma tango dwa bago yie kata ayamo dwa bago tanga tiwacho ni ma kane joka. Gini owidi dwa muomre ahinya. Serikal pok wadonje. Wan kaka oganda pod iluongowa. Itimonwa kut. To wambe wapimo gi kaka gidonjo. Sani gik momiwagi be ok odwa kwedo. Giber, wadonate experts, wadwane giti. Sani ing'e ni ng'at achiel bede sirikal kata ji ariyo kata ji adek, mano ok nyis ni ji aluo ni e sirikal. Wadwani ka wach pesa, wadwani mbadi odil gi wach pesa mondo japiny owinj maber. To sie wadwa winjo ni contractors mani korwa kucha be ichulogi. Odil kore kaka ng'a? Kaka jatend migawo mar omenda. Kaka jatend migawo. Iso ni en e sirikal. En e sirikal. Okay. Sani kaka wacho ni ji onge sirikal. Ema wacho ni ji adek donjo e sirikal, ok ni jaluo ni e sirikal. Okay. Gima wadwa ni jok mane wadonate gi gitine jopiny. Sani wadwa contract, nitie ndara moro ma osebedo for the last 10 years. Nosemi contractor dhi weche sudo ok chulgi, onge gima timre. Yo ma ambita
to donjo dhi nyaka Magunga mowuok nyaka Sori. Ndarano osebedo nomiye chon contractor ok ti maber nikech ok chule maber. Koro wadwa ni Mbadi kaka minister marwa mar finance okonyo mondo ochul jogi. Wadwa ni pes jo county ma governors ma ywak gi emomiyo jowa hinyre kila mahali gi jopiny. Wadwa ni gitine jopiny mondo pesa no owuok kaka sadhi. Wadwa ni taxes mane gidwa ting'o godo jopiny Mbadi omany system nikech en koro en minister ma timo collection nikech KRA en under Mbadi. Wadwa ni opang kaka jomoko mok chulo ushuru dwa chulo ushuru. Ok ni in ng'ama tiyo ka ni ema sate nyaka ijuogi. Wadwa ni gipang wechego. Wadwa ni minister marwa ma Opiyo Wandayi wadwa ni wawinj dala ka dala stima omuke mondo winj ni wane serikal. Luongo ng'ato ji adek ni koro ng'ane ni bi owidi bi weke bi kauka ni jaluo ni e serikal. Wadwa ni koro jaluo ofil ni en e serikal otine jaluo. Ok ni kawo ji adek ang'wen mano be wago erokamano ni ukelo Mbadi umiwa tunijero wamor godo sana. But ni japiny ma kawaida owinje ni embe en e serikal stima umake dala ne ogo dala manigi chuodho ogo kama to stima moko kaka ne gitimo Kikuyu land ka Uhuru ne president mange mo aywago mano kutimonwa owidi mano koro wayie ni wane serikal be ok wabi wuoyo waling mos wan jo ODM. Bati ing'eni jogi ing'eni gima ok idwar chuodho madimienego ok ditami yie kata kawo lo motwo ming'udhi olaw milos go chuodho mimien go gima ok idwar ming'iew gima ok idwar mokwongo sami wacho ni kawo ji adek kata ariyo kete sirikal okol ni sirikal in dihero ni mondo ketadi nikech mokwongo dwa ni ng'e ni sirikand ni wabiri achien wayudo ka ji ne nie kombego okanwa kana mekwa to mondo warom gi joma nyicha ni iye omiwa machwe igeni e Kenya ka yes executive CS en mana achiel kende mar pesa modong PSS e accounting officers pesa kende ma minister accounting officer kama wacho mar Mbadi mondo los yo mar Magunga I don't know kuma kwano no adwa ni mondo awuo e lo Mbadi nikech na winje ko explain gini chieng' moro Hotel Hilton no wacho ni yorno no manye chon manoket ne budget to kuro golo pesa mondo dhiye mondo gerege motamore samoro yudo ni ng'ama gedo gope ne sirikal nigo milion 600 to kodhi ong'iyo budget yudo koket milion 50 gima dotime onge to sama no kaw kalam mokete lwete no fwenyo ni koro nyalo time gimoro gima no kwongo dhi otimo gowi mane ng'acha nigo cha no osedhi mosechulo tesa mwabete okani no wacho gi dhoge is on record makuro gedo dhi nyime makochako kelo certificate machielo sirikal ing'eno ok chudi in advance dine sirikal chudo in advance ok do chulo gowi no kende do chulo mochako medo go tich kitiyo kadhi nyime mano no wacho public kaka meras ringo omiyo ang'eyo ni John Mbadi odonjo sirikal omiyo gik madhi timore ng'eny kata no luonga ni kiny sa 11:30 kiny yani ofise awacho chandruok mantie piny luo ma pesa emit otamore matim go okay to bede sirikal chakore kama ka osemiu tend migepe koro jomo mitend migepe gi ema buogi kanyo gi ywae jou gi keto kadhi piny ok nyat ni ng'ama luongo we sirikal omiu jatend migao omiu director omiu chief omiu une makoro ywajo gukelo sirikal ng'at man malo ywajo mani piny to donje mane kaka wadonjo mana itemo nyiso jok ma osemitelo ni ging'ich matut ahinya ka gidwani mondo oganda apimo na jopiny kaka timore tang'e ni jotelo go be winja okinyisgi awinjo ka aonge gi teko mar nyisogi awinjo ka kikele hata nyalo nyisogi abro nyisogi okay jedum Oduwidi ang'o ma oganda oneno kata manyalo puonjore e wach mar ng'anyo manobedo manomiyo dir oko
paro mar chik mar omenda magana 240 miluongo ni finance bill ne jotelo moyier gi jotelo mibiro yier e kinde mabiro nikech ma en gima nokwako piny ok mana sirikal mar miluongo ni executive kende to kata mana od bura ma en achiel kuom thuk sirikal ma wan godo e pacho ka en puonjruok mane ma piny Kenya obedo godo ahinya e wach machalo kod ma mokwongo gimomiyo burano en yane tek ne an nikech an pacha kuom wachno opogore gi mek ji mang'eny ahinya sana sana e piny luo ng'anyo mane mar Gen Z ne ok en ng'anyo ma Gen Z moko ariyo odhi obet kamoro to paro ni gine dhi marach wa ng'anyo mar Gen Z en gima nopange gi wuod got mane wag impeach ne gichoko pesa magi manyo experts magi tiyo gi artificial intelligence unawidi waonge gi obogo ka waonge gi picha manyiso romo mano bet mano chane ok orata nyisi gima pacha eno ka nyisi gima otimore mano pacha ma be confess ka ni mano kaka ng'eye to kendo kaka ng'eno eka jatelo maduong' bong'eye kata koko wacho sani to biro wacho ni chieng' moro omiyo gima notimore no inipana ng'o momiyo chieng' mane Raila jochung' bath Ruto to wach norumo gi kanyo moko chako dhi nyime kane en gima otimore atema dong nonyiso ka ni Gen Z onge jatendgi onge kabindgi onge chama margi decisions to gi mek ging'ado bura konyisgi gimoro giyie kata gitamore ka gichiko ka gidhi loso concert Uhuru Park gidhi giloso magichul jomoko pesa magichul jomoko transport magichul jomo print negi gik moko to gionge telo gima chano nyatimore ang'o mowinjo bed ni ji somo kuom wachno gimonego ni bed ni ji somo ni gima ler yes inyalo kaw malil ma ji jopiny apinya par nolil ma jopiny apinya par nolil gik mineno ne Gen Z go ni koko kate Uhuru notimo maricho molo mago to nikech onge ng'ama nolile onge ng'ama nowacho ni wadhi e street walile nodong' koler ipara noler okay wekena ng'adi ing'eyo ka winjo jaduong' Owedi ka wuoyo ni nitie jok manobedo piny mopango kaka gin magi fund Gen Z apani jogi pod onge Kenya nowacho ni pache opogore gi pach jotelo ema ng'isi ni mano pache yes ka magi ema bedo gi serikal mantiyo to mane e pachgi then apani nitie problem wan godo Kenya ka Gen Z ka ing'eni nyaka ibed piny ka in ng'ama jatelo ni penjri to ang'o manotimre nikech Raila to nobiro moreso jatend piny for the first time bati president nikech demonstrations go nodhi moriembo ji tich te number 1 number 2 president no panic mong'e ni weche koro tore joma ne fund jogi gima ne timre serikal ne dhi marach kendo kata sani kama wuoyo kodi sani ma jowa wakonyo jogi gi experts serikal ok dhi maber manyaka ubed piny mupenjri to koth nochako go wakanye serikal ne dhi marach emomiyo nyithindogi nowuok nikech koro ne gidwa donjo kawo pesa kuom mfuko mar jopiny kabisa joma ne konyo jogi ma akia ni Owedi ni en gi nyare moro kata wuode moro ma Gen Z an Brian Weke gi joma yang ema ni waoro ne jogi ne gin gi M-Pesa paybill moro ema ni waoro pesa kanyo mondo wakony gi ng'anyo nikech ng'anyo mane gi ng'anyo ni ne gikonyo ande an pok aneno president ko panic ne giwega ni joluo ema jo ng'anyo joluo ema jo ketho joluo ema jo muomre that time round kata Kisumu ne onge ng'anyo ne lit mna dalaka to gicha ne organic kisungu wacho ni macha ok ne gima ng'ato no pango ne gimanyo ne akene Gachagua akene Uhuru Kenyatta ne gichioma giwacho ni Uhuru Kenyatta ema chulo jogi sani ne nyocha ne gisedhi ma giwingiso Uhuru Kenyatta ing'eni makosa notimre ne waonge ing'eni serikal mar jogi isude gi udaku gi kuoth mang'eny kate jatend piny nyabedo piny ni giwacho ni gini ni nitie ng'ato manogolo pesa to konyo jogi gini jo Kenya ma kawaida kaka an kaka in kaka en
embe onya wuondre ka nino kogolo pesa ema ne golo Gen Z jogo nyithindo ka very organized emomiyo ni winjo ni ogidwa negotiations gin gidwa systems ma whether in nyathi Brian Weke whether in nyathi Bati in nyathi Uhuru Kenyatta opportunity kani somo yud teach based on merit ngone magidwaro ang'o ma jopiny opuonjore wach ang'o maduong' ka jogi pod ni pok gipuonjore wach no gimose puonjore ni the power belongs to the people inya bedo ni ni president ni kao muma mi wacho ni ma you apisha ini president power belongs to the people mane magimo an kama bede na puro njera ni kata nyithindo gi kare nyatelo nwa nyaka ingeni nyaka wabed piny kaka serikal mwa penyre niya ang'o manotimre marach nikech ni nyithindo gi mang'eny ok gidonj ga e weche mag siasa to sani gi kech kata nyocha jok manodhi mo perform gidigidi gi maji gini jamhuri de ogochne gi sime gidigidi ong'isa ni jogo ne gocho kila dakika achiel mano nyaka wabed piny mwa penyre niya ang'o manotimre mondo weche dhi kama as a country nyaka wabed piny mondo wapangi kata ka jogi dwani makonyo ang'o midwa pangi dong nitie weche ma ok dhi maber what is it en gin ang'o gini nyiswa ma iparo ni ok dhi maber sani ma koro dwani mondo opangi mondo kajiem kende chako maber mokwongo corruption appetite ni malo kendo ni malo sana jowa manie serikal gi sani any project matimre you can see clearly any dealings madhi mbele ni president wa kata deal maradani ni kata ka in ng'amo fuo mano kodhi school maonge network dong inena ni ukora moro ne nitie matimre ni president wakwere wasedhi ma wuoyo kode maji otamre maandamano otimre okasre gini dhi mbele then jo America yudo ni jogi ne jokuoge jogi nitie kama nok tikoso nitie kama gitimo corruption ni koro ochiew ni ng'eni koro omiya advice gi jomoko ni adani rach wach corruption pod rach e dala waka number 2 ineno kata wach shani unya bedo gi maber public participation waonge go jogi bedo ga kamoro akene gibede ba akene gimadho chai kamoro akene gitemo then giwacho ni koro bati walosba okinyal ran siasa machalo kamano wach university model funding model dong ipenya gik maricho dong ami but ntiere moko manyaka penji kendo wasenno ka serikal bedo gi cabinet meeting ma iwacho ni en kama imadhe chai kuonde mi ilose mag serikal kata Attorney General mano wuok cha neni Attorney General nodwa kata resign kikia machon cha ne nitie jok moko mane bedo kamoro gwawede gi nigi madho chai to gipango weche moko to gi involve the Attorney General it is in public limelight ema wakwayo president wangie ni wan joluo ema wadhi konyi mbele ka weche wadhi pango Raila dhi pango wa konyi jopiny focus on issues ma hinyo jopiny kata wan joluo kata kiketo 30 di akene director akene ang'o akene ang'o kapodo kwatine jopiny onge gima watimo but japuonj ng'iyo saa ang'eni wach maluong' ahinya ang'iyo sime okay en gi sime saa iwinjo siepa yes ing'eni nanyisi ni gima rach ni kata gima okidwar kata gima in go gi chuki chuodho mimienago ok nyal tami Weke wacho niya ni ji nong'anyo kama kata Kisumo ji nokong'anye tiende ni Kisumo kuno onge Gen Zs to kata ka nitie ang'o momiyo chung Raila Odinga e bath Ruto mano chungo gini Gen Z gi mane ng'anyogi ne gin Raila Odinga manoorogi mano ok adier ne ok oorogi nitie joma noorogi kendo nitiere joma ne nyise ni imbe kel jogi mondo wagol ng'ani mara moja to penjogi to kwasegole to waketo ng'ani mane manomiyo gini nochung joma iwinjo pod igonegi simego igonegi nikech joka pod paro ni nitiere Gen Z moko ma ginyalo tiyogo kik ipar ni Gen Z mobede odgi gi min-gi nyalo paro naneno ka jomoko kiodhi e concert moro koragonegi sime gino en gima organized gima planned gima nigi command gik mane joka timo ok inyal timo ka onge structured leadership ka onge leadership ma ng'ani ni e bwo ng'ane tie bwo ng'ane ma wacho timo ipano okinyi mane wachiwa yudo posters kodhi anje e social media ka gika ng'ama ne timo gi ng'ano nyaka be nitie bwo ng'ato
omiyo wae ure weche moko mag galruok kaka oganda. Mar ariyo, SHA miwinjo ni is the best thing. Samoro dwana kawa a few minutes kenda nyiso gimiyo nwagolo NHIF to waketo SHA. NHIF ne en a members club thing. Ma ng'amo chudo kendo chudo pile pile ema yudo konyruok e buo gino kendo okte. SHA okel ni kise register tibiro yudo konyruok. Kata ka in gi tuoche moko modak gi jika iluongo ni chronic diseases pod ibiro thiedhi e buo SHA ka. Buo SHA ka ji dwa chule pesa te nyaka PS man gi private insurance. Yes. Embo chulo 25,000 ne cha. Chon ting'eni kata en ochulo $3,000 to be nokotigo. 25 neno dhi konyo mon 40 gweng'wa kucho. Magine gichulo 300. Emomiyo nokel gini mondo kaw pesa ir jomomew ahinya gi. Mondo rugi mar jomoko mew mondo konygo jo Kenya te e tuo manade magin go. Mar ariyo ne nitie gimoro maniluongo ni information nyalo bedo maonge. In bati dhi Mombasa, iyudo accident mokinya wuoyo, oteri Voi hospital. Onge gimoro amora ma jogo ng'eyo kuomi, ichako thiedhi kong'e jo ng'eyo. To SHA ni nokel biro gi database mani winjo ka joka koni ng'eyo 104 billion cha. Database ni en koseyud nyingi kata kaw kipande oyud ni George Bati. Kiketo ni kama no thiedhi mogik wuok, tuoche ma in go wuok, gik ma in allergic to wuok, gimoro amora mosechandi wuok kanyo. Database no nokong'iewe 104 billion. To joma ne okele ne dhi loso pesa no bang' igni 30 e counties 47. All right. Koro mage gik manomiyo waloko gini mondo bed maber moloyo. Onge ng'ama nyalo golo gima ber to keto gima rach. Okay. Mano onge. Wadonjure wach mabende an ka gi weche ariyo makaso koro wang'eni to ang'o ma ji somore ka ji dhi nyisa ni adonge dakika 10 ka ji dhi ga mar 2025. Kuom piny mokerote wach mar IBC. Nitiere gwenge mane jood bura magi otho, nitiere moko ma weche otimore winjo bed ni time yiero. To IBC ang'o matimore higa mar 2024 ma weche pod oyware ma kata mana IBC ni onge. Ji dhi yiero ji dhi higa 2025 winjo bed ni ikruok ichako tim continuous registration mag jogo ombulu winjo bed ni time kor gweng'. To ma chal ga gima onge kaka onyalo bedo coordinated nikech IBC onge. Keto piny kama chalo nade kinde makoro oganda ng'iyo higa mar 2025 kadhi mbele. Achako kodi jaduong' japuonjo Dawidi. Nitiere ji ariyo ka ma nyaka waket gini e gokgi. Yes. Mokwongo en judiciary. Mar ariyo en Kalonzo Musyoka. Chalo nade chal kama. Kano wachi ni koro idhi ket ji 9. Nomi Azimio ji 3. Kuom magi ji ariyo ni yiero. Chiel ni yiero mane ODM forward no yier Nyalodia. Mar ariyo kan idhi tem yier mane yiere mane nitie ng'ato ni Koki Muli ga Augustine Muli. Professor Augustine Muli noyombo Koki Muli kura 14 to Koki Muli noyudo kura 7. Kalonzo ringo dhi e court. Ema no dhi e court ni gino loro ni ng'ama iluongo na Augustine Muli ni oyiere to ok en jachama mar Azimio. Chama no iluongo ni NLP en chama mar Azimio. To Azimio emene yiero. Joma yiero ka ok gin dhano giwegi ne gin political parties. Emomiyo ne gin 17, 14 kuom 7 ne gin political parties. Koro ng'amo loro nwa gini en ng'ama noringo dhi e court. To gimomiyo achayo Kalonzo Musyoka e wachni. Kalonzo kati chiw mane nindo. Tipenje ni Kalonzo miwa ng'ato mondo waket ka Koki Muli. Kalonzo nominate ng'ato dhiye selection committee mar IBC Koki Muli. Koki Muli nene koko miye to kata koto dhiye. Kendo bura nodhi oloye bura mokwongo. Ochako ringo doko appeal e High Court. High Court kaka nogajore kodgi koro jogo nyise ni wana waparo ni ng'at ni adier ok en member of ok en ja parliamentary party. To joko koni no apana usomo gini marach. Gini ne en parties mag Azimio emane yiero candidate gi kata Koki Muli no onge party ne mano present kanyo.
odgi party cha mano kele mar Wiper cha. Omiyo ng'amo ochungo gini en Kalonzo Musyoka, to jomo yiene mondo ochunge en court ma Kenya. Court ma Kenya sani kidhi gi gimoro amora, kata gima dhi chungo remb ng'ato kikringi to gimi injunction. Omiyo gi bende nyaka wasiem wag monyisigi ni ok ochuno ni gimoro amora mokele nyimu, kata sani ema biro ni dhako mabati nigo chamara poge urugo mondi ka pod wayalo gidhi miye injunction no. Omiyo kode ma Kenya ka be nyaka koro ng'ini to gimwamiyo ni bene public interest ne en wach marach ahinya. Kale na ola mokungo buok dawe wachno to court mutiyo ne ngas mamalo mogik emuchungo gini. Wakili, ing'eyo awedi ne ene joma wuoyo kaka wedi. Don't worry. Gibo dhi e court to court ne mabro konye. Ng'eni tij court en ng'iyo interest mar jopiny. Gima owedi ok ng'isi, initially negidhi magi create selection panel mokwongo maonge consultations gi jatendgi. Magi create selection panel magi dwaro, magi dhi magi interview ji kaka gidwaro. Ma kineno demonstrations mokwongo mane watimo kaka jo Azimio gi jo ODM, one of the key things ne wach issue mar IBC. Nikech ne wawacho ni ok nyal bedo ni in candidate tidwa pango kaka in mikelo referee. If you look at the world over, selection mar IEBC or election management body has to be a very independent process. Magi dhi magi muomre magi create selection panel magi chako tijgigo mawafuruga ema demonstration manino ka. Yeah. Then wabiro gi NADCO report. NADCO ne nigi recommendations. Koro again kum Azimio ka gidwa determine ng'ama bire. Gi ng'a gini? Dong serikal. Ka wacho gin dong ing'eyo wede magi jo serikal. Wano konyo gi experts. Ere ka gidwa yango ng'ama biro. Adwa ng'isi kama bati. Yes. An ino kata Kokimuli mowacho no is a very serious electoral expert. An nan CEO mar ID. I've done elections for many years. Magima adwa ni akwa jo piny kata jo dala waka. Okay. For you to have an independent election management body, watch civil society gi, watch political parties kele management body, osechando wa mang'eny. Donga mane manyocha nino kaji ogore IBC mokalo cha. Iyudo ni nga Brian Weke mokelo ji adek. Owedi okelo ji adek. Kuro mano organization mane. We need to have a proper independent system. Ma creates a very independent body. Okay. Mara an election. All right. Okni kelo ni akene jo serikali adek. Okay. Jo opposition adek. Akene ngane kelo ngato. Mano okokonywa. Saurumo. And again, by the way, as we speak, we are running out of time. Yes. Nikech sani, IBC dwani ose chako pango weche. Sani kingi yo constitution, we needed to have the limitations of boundaries. Wanakaka josoba, wadi wa county. Jondhewa, duwaro constituency. Mago, okunyal team nikech waonge IBC. Okay. Aya. Maga gikanyo. Iga manyien biro, mago gik mowacho nodwaro. Koro mago dwaro go kumoro mnadhi iga mar 2025 kopo ne ginyalo timore. Wach mogik Raila Amolo Odinga kachiel kod jochung' mamoko nyo ogo mbaka AUC. Ji nyo wuoyo ji ogo mbaka. Mano wariwo gi puonjruok moganda nyalo bedo koro ka ji dhi e higa mar 2025 nikech kanyo kama bende dhi time yiero mar AUC. Japuonj Weke motieko japuonj goyaga gi kanyo ka itieke ma wiye mondo koro nyalo chero yoko an bende wagonyi. Gima ng'eyo na neno gir AUC no. Yes. Na neno ja Afrika marateng' achiel gi jo Afrika machalo gi Weke ariyo. To ka Afrika nikech en piny jurutenge, jarateng' chama neno ni mondo gidhi gigone kura. To wach ma adwa na wach ni e wach ginene wachno. Ing'e ni Weke ok nyal biro kato pingo NADCO report ma ODM manonyuolo. Uhuru gi handshake no yiero the Cherera for ne onge ng'amogo e koko. Ma kano chak yiero gigo koko ne gidwaro consultation. Omiyo wabed fair. Sembe ipimo gi nyamin. Ka ok kamano ganda luo Nyasaye ma ono ting' na umalo. Ero kamano Weke in bene mana machuo kamano ka yurombo. Sembe miwinjo ka japuonjo doyo ide wacho no. Hapa ni nyosa nyoro kanine no Raila Odinga.
ochal ka ng'ama nonyuol e Afrika. Ma to ng'iyo rangi. Odo oseyie. Odo wedi to ng'iyo rangi. Japuonjo go ne ndio. En ong'iyo rangi. But kaka Raila nowuoyo. Ochal ng'ama nonyuol Afrika, modonge Afrika, mong'e issues mag jo Afrika. Abena penjre ni mache Raila Odinga mang'eche. Dog mana ja Afrika. Nikech no gik manowacho ambe na penjra ni ng'ani to ong'e gini. Koro walamone Nyasaye mondo okonye weche odhi maber. Lakini king'iyo debate manyoro, noloyo kana moyiech. Jo mlima gimbe gini gi opinion poll margi. Gin lakini kaka Raila no wuoyo nyoro kara jo piny no ng'isa ni weke jaduong' chaka runge Afrika. Walamone Nyasaye obed kode, omiye ngima, to omiye telo mondo okonywa kaka jo Afrika. Giko mar twak mar Ratil Odhiambo ma kawuono amor ahinya gi japuonjo Dowidi wacho ni neno ok adwa nuoyo weke wacho ni odoyo eno rangi. Gima duong' Kenya Kwaramogi en alam ne oganda Kenya mangima kendo kwayo marwa ni kinde ma idhi e sikuku mari Nyasaye mondo otelni ji orom kendo higa mar 2025. Nyinga en George Batielo, japuonjo Dowidi moyudo thuolo mare mobiro ka Port Gipak kaachiel kod Brian Weke. Gin bende mikaw thuolo mari kendo ikete Ratil ma kawuono. Riti masani.